Kanyo joma choneko joma notimo timo magalagala dhi kanyo. Wadhi bedo piny mane. To bende sengio kram na ratiro mag lakteche ma kore wacho samoro kan lakteche mag jotijego kapok ichiwo singo ma bende kram na kapok ichopo singo ma bende. Igeni wachako gini kapok wadhi mabor. Sharon. Mane sirikal mane wuoyo. Mane ok sirikal William Ruto. Mane sirikal Uhuru Kenyatta. Sirikal Kibaki. Omiyo kaen mar Ruto to nego ji obi e mesa manyien ji owuo. An mano kaka nene. To ing'eyo ni pile pile ng'ama wacho wach sirikal ji paro ga ni mano ng'ama nyanyasa jopiny. Ok en kamano. Sirikal bene en dhano, en institution moro molos gi dendni. Ma bende pressure te mag piny olore kuome. Ok inya keto president ni mondo chok osuru. Komedo osuru igo koko. Idono chuli. Kodhi okawo loan mondo mi otimni godo gino sa chulo bende ugo koko. Koro kit dhano Sharon, dhano ok en ng'ama romo. Omiyo wach mar ng'anyo ni onego thire. Onego ruma chutho. To kata kapo ni joma ng'anyo gi onge akili to nego gisum moko matin. Penjo en ang'o ma biro bedo ka thiro ng'anyo ma kamagi? Gima dhi tieko ng'anyo mar Kenya en ni ng'ata ng'ata mondo kaw jukumu kaka dhano. Ok ikaw jukumu to tiluwe wi nyawadu. Ng'e maber ni ng'eyo kaka idak e odi. Ok inyal gombo chamo gweno to chieng' ni mana galot. Ok inyal gombo chamo ring'o to chieng' ni mana gomena. We live within our means. So wadag kaluwore gi kar nyalo marwa. Aya, opondo kintiere kaunti ma Kisumo, wach ng'anyo mag jotije mag sirikal ni di wach nang'o nikech winjo kanyo jagoro mar Geto Modege Mboya. Winjo kanyo kowacho ni achiel kuom gi en wach mar osara ma bende pok ochulgi. Nantiere winjruok ni nene bende medo gi osara e dwe mar 7 mano mar higani nyaka sani en ginero ma bende pok otim. Jok mosebedo ka tiyo bende gionge gi orak mongirore, gionge gi contract mano ma permanent. Jok mosebedo ka tiyo e sirikal kuom thuolo moheo higni 3. Wach ma kamano di wachang. Gima nyalo wacho en kaka na wacho mokwongo ni civil movement kaoga